Wala minyasa chwa kendo waduoko ni erokamano nikech ni mesi wuok kodwa wuoth mabor nyaka chak irwako waka. Erokamano wuora kuom loso chokruok ma kawuono ni. Oganda biro iri Nyasachwa ka wagolo richo itelonwa e nying Yesu Kristo ma Jawar. Oh.
Kele nyasa chwede ruoth ma ipako. Kau chunge nyasa chwaka gikwero maricho. Ya iwuora magikwero Yesu monikwe. Agi golo ruoth monigol. Ya ko Satan magikuongo Yesu mokwong. Magina monidan. Ni Yesu Kristo moja. Amen. Tukae tafadhali. Wayudo somo kawuok ewuok 35 gima londik ni chike mag Sabato. Andika lero niya, Musa noluongo Jo-Israel duto mowacho nigi niya, Ruoth Nyasaye osechikou mondo utim kama. Unyalo tiyo kuom ndalo 6, to chieng' mar 7 nyaka bednu chieng' yweyo mowal ne Ruoth Nyasaye. Ng'ata ng'ata motiyo chieng'ono nyaka negi. Kik umo kata mana mach e miechu chieng' Sabato. Mane ndiko moko. Otelona Yesu Ruodha Yawang adwaro luwe gina Gumana otelona Yesu Ruodha Yawang adwaro luwe gina nikech Yesu Kumana ndalo moro binerati ndalo moro yawa toka tora oro kumana otelona Yesu Ruodha otelona adwaro lo Gumana ndalo moro pine yawa ndalo moro pine yawa toka tora makoro Yesu obeduru wayudo somo ewuok 31 Matin 12 wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ni Musa niya, nyis Jo-Israel kama, nyaka urit chieng' Sabato na nikech chieng' yweyono en ranyisi manie kind an kodu kaachiel gi nyikwau nyaka chieng' mondo ung'e ni an Ruoth Nyasaye mopuonjou. Kuom mano nyaka urit Sabato na nikech en chieng' moket mondo obednu malar. Ka ng'ato ok orite to nyaka nege. Ng'ata motiyo chieng'no nyaka ng'ad kare oko kuom jowetene. Unyalo tiyo tijeu kuom ndalo 6, to chieng' mar 7 en chieng' yweyo malar mowal ne Ruoth Nyasaye. Ng'ata ma noti chieng'no, chieng' Sabato, nyaka negi. Jo-Israel nyaka rit chieng' Sabato no kuom tienge duto kaka chieng' magiseketo. Rito nyaka chieng' en ranyisi mochwere manie kinda kod Jo-Israel, nimar an Ruoth Nyasaye ma nachweyo polo gi piny kuom ndalo 6, to chieng' mar 7 naweyo tijno mayweyo. Kane Ruoth Nyasaye osetieko wuoyo gi Musa e got Sinai, nomiye kite mopamore 2 mag rapar. Ginie kite 2 mane Nyasaye ondikoe kod lith lwete, kendo mano en wach Nyasaye. Kapod matin polo maeso gere ode anagombo neno polo Isayun
tokiwa nasikie pinywa ka wabiro wanadonjie dala manyien mondo wer mamit kawapako Yesu gi Nyasachwa. Amina. Tupate kuketi. Kendo wabiro winjo wach Nyasaye. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, mano kaka ahero hekalu mari, kendo mano kaka agombo ni mondo abed kuno. Agombo bedo e laru mar hekalu mari, Ruoth Nyasaye, kendo awer matek ilo ni Nyasaye mangima. Kata winj abang' chieth osegero utegi e hekalu ni, opija bende nigi kar dak gi giwegi kanyo, kama gipidho e nyithindgi machiegni gi kendo ni mar misango. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, ma Ruodha kendo Nyasacha, mano kaka joma odak e hekalu mari gin johawi, pile gipaki gi wer, mano kaka joma yudo tekogi kuomi gin johawi. Joma keto chunygi kuom dhiyo e got Sayun gin joma ogwedhi adier. Ka gikadho e holo motuo, to holo lokore thidhia, kendo koth opon kelo ne gweth. Teko medre ni jogo ameda, ka gidhi nyime gi wuodhgi. Gibiro neno Nyasach Nyiseche e got Sayun. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, wich lemona. Chik iti Nyasach Jakobo, Nyasaye gweth Ruodhwa maritowa. En e Ruoth ma iseyiero mowir gi mo. Odiochieng' achiel ma ng'ato bedogo e hekalu mari ber moloyo ndalo gana gi gana mobedogo kamoro nono. Ber mondo achung' kata mana e dhoranga od Nyasacha moloyo dak e miech joricho. Ruoth Nyasaye e ohinga ma wageng'orego kendo e okumbawa. En ema ogwedhowa gi ng'wono kod duong'. Ok otuon joma timo gik makare gimoro amora. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, mano kaka joma ogeno kuomi gin johawi, kendo mane wach Nyasaye. Yeso in misangona, inika gorichona, amaro chweri Yesu aire tikarbari, ochana chutoka oreso goricho. Totet magreta kranyala, romochek ni marie, katate mokinacho Yesu kataiwa goromolet, magio marisato inire. Togi moro konyako, monono sarapino, Yesu miyango naniyanyo, chuchono pi Yesu no kakika. Toka pole gimaka, tala sakara ini wongana. Apollo cham, Yesu ini sangona, ini to kumlichona, ni Ruoth no tona, ni kech no eroa. Kowe gimane mondo ayudi kuom, koharo richo aeti saitani, Yesu Ruodha mohara etong haleluya. Uru koro wandu, yawa natiyo nenya, okumanawa natiyo ni Yesu Ruodha mangon moero. Pinja war kolore piny, kowe wa Nyasaye, wuotho gi jopiny ka opuonjo wa Nyasaye. Yesu chiero jomotho, Yesu Ruodha mohara etong haleluya. Uru koro wandu, yawa natiyo nenya, kumawa natiyo ni Yesu Ruodha mangon moero. Nyaneno wanguda, Koreina maler, nyaneno wanguda, Koreina maler, Yesu chico karato. Nyaneno wanguda, Katalo, nyaneno wanguda, Koreina maler, nyaneno wanguda, Koreina maler, Yesu chico karato. Nyaneno wanguda, Katalo, natingo msalaba, Haleluya maler, Yesu jayalo, tingo yato, Yesu chico kalvare, otingo msalaba. Gatano no senne kondo marco devi e tuade di dene go ganda mango geru ke ginaga makwa genyero rupadro e karato jawaro lolwe ere musalaba ko kwa Nyasaye ni mondo eni gini Yesu muoni ewiya
Yeso japuonj maber. Rombe kugwen masabato. Udwa Yeso nochie Maria Magdalena mondo lemo liel kama Ruoth onindo. Noyudo liel nono. Omiyo naombi Yeso. Biwaro gandani, aombi Yeso. Biwaro gandani mayano langi mudo. Aombi Yeso. Ngatala naombi Yeso. Biwaro gandani, aombi Yeso. Biwaro gandani mayano langi mudo. Aombi Yeso. Kukumbana ni Yeso, ni Yeso. Kumba Yeso ni jahera winje kwayo ni Yeso kiwinje lemona winje lemona winje lemona Yeso winje lemona winje lemona jahera winje lemona Yeso kiwinje dwarona winje dwarona winje dwarona Yeso kiwinje dwarona to winje dwarona jahera winje dwarona ni Yeso nakuru maler akolo Nauna no ler maduong Anie mome aombiruok Chunya Bia Timbeja chien aombiruok Chunya Bia Nauna no ler maduong Yesu chagane lora ler maduong Lamu marudwa Lamo mar sabato Yanya saibe Lukama Lamo mar jomoye Ngato ka ngato lam Nyasaye
Kamano wuri Nyasaye mangima chunya oden yodhiambo maber jalime romo ruoth maduong'. Nyasaye wabiro e japuonj. Wabiro e chokruok e japuonj. Wan e chandruoge wag midhier ruoth wasekwayi gi jalime nyamiromo. Wakwayi sani odhiambo jalime ni kawan kuomi. Nyasaye setimonwa maber manade. Ruoth ne ok wang'eyo Nyasaye ni nyalo timonwa ng'wono ni. Jehova en ng'ama ne doparo ruoth polo ni nyalo timo ng'wono makama. Omiyo nyithindi ogo chongi piny ka ng'ato ni kod dwaro. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jagweth, Nyasaye ma jahoyo. Nyasaye erokamano kuom gik madongo mitimo e chokruok. Abiro paki ruoth, abiro goni erokamano. Konye tielo ka tielo, konye chong ka chong Nyasaye. Konye ng'ato ka ng'ato ruoth manie chokruogni. Richo ma dhano nyalo donjogo kae nying maduong' Yesu ber mondo ikethe. Donge ni magi pondo Yesu ber mondo bi. Maricho madibedie Yesu ber mondo riembe. Roho mari mondo bedie dierwa Nyasaye kibedo kodwa nikech winjori. Happy e nying Yesu Kristo. Amen. Basi semeni haleluya. Awaworu kama wa. Wan gi gik mang'eny monego watim. Kuna vitu vingi ambapo tunastahili kufanya. Kaluwore gi sama wachakogo. Kulingana na muda ambapo tumeanzia. Nikech wang'eyo ni Gabriel ne oluongo wende bende. Anapo tumejua ndugu Gabriel alihitaji wageni. Wadwaro gini mondo wang'ad gi machiek. Wanatamani tuyaweke mafupi. To mano kik bed nyawa.
hayo isiwe ulegevu kwetu. Tuseme haleluya. Amen. Kesamoro Nake kawatime kakao kwa jatimo pile. Fanya